omenda mar higa 2023 mageto jogo jotich mag piny owacho 3% mar osara magi e chenro mar gero udi mabecho ma nengogi ogore, ka giwacho ni osara mag jopuonj pot mokalo. Kane giloso gi jofwamb weche e apise, jagoro maduong' mar NAT e kaunti ma Siaya Alex Dunga oramo ni kata odoko ni gisiro lwedo piny owacho, gikwayo jood bura mondo mi kik puoth paro makamano ma owacho ni dhi jwedo osara mag jopuonj mapuot. Dunga wacho ni jopuonj mor kod ute magi e kuonde ma gipuonje e gwenge ma pacho ka. Wan jopuonj wan gi udi, to kendo udi ma wan godo wagero kaka wadwaro ni wagergi. Ok wadwar ni ng'ato binwa ni puonjowa kaka onego gedi. Obro ng'eyo nade ni jikoni dwa ni ket ka, kar ninde dwa ni ket ka, to kar dak ma ji odak bidwa ni ket kar ka. Wan gi utwa kendo ok wadwar udi mimiyowa nikech wan gi garama moewo wating'o sani. Ponono gitimo ma mit gi keto wa gi thuon mong'ad pesawa chutho to wanadhi e kaunti kendo wanabed piny. Omiyo japuonj ka japuonj ikri, in ema wach ni litni ambo litna kaka in nikech an achiel kuomi. Omiyo kwariwore kanyakla to wadhi loyo lwenyni. Machielo, the parliamentarians wasiemo motegno, wayierou kwagenou, wayierou ni mondo mi ubednwa kaka jochung'. Bedo jachung' en niya, iwinjo ywak mar oganda ni temitero, kik idhi gi paro kata dwaro mar in iwuon kata mar jatelo. Takwayi niya, kaka isewinjo wa ywak kaka jo Nyanza, MPs wa ma Nyanza, wasayo